Machiegni mesa mar weche tuke. Joloch ariyo mag Peperusha Aviator na Shabiki ne yudo thuolo mar suore e ndek kalapapla bang' yudo loch e tugo mar Shabiki. Silas Ruto noyudo siling 100,000 ka Shelton Shitoka mawuok e kaunti ma Kakamega noyudo siling 250,000. Joseph Mwanza manyocha yudo siling 1,000,000 bende noyudo thuolo mar suore e ndege kowuok Nairobi nyaka Machakos. Mwanza makinde mokalo ne en jariemb boda boda, sane onyiew tuk kendo emoloko godo ohala. Wengine wananitambua kwa sababu labda hawakuwa wananitambua wakati ule. Naishi vizuri sana, napanda ndege leo. Sijawahi panda ndege, mimi uziona zikipepea. Furahia tu kupaa angani. Labda wanahisi kwamba hawashindi, kuwapa moyo ya kwamba pia wao wanaweza kuwa washindi kama wewe uliweza. Mimi nawaambia wasife moyo. Weg pacho Young Kings ochope final mar Chapadimba na Safaricom bang' loyo Lakisama goal 1-0 in